kwamo nikech weche mag budget. Ne okone moko bo kwame koro uso in dam 3 billion odhi mbele. Obiro miye pesa kuom higni 4 mopogore opogore. Nyie neno pesa mo sign under Article 223. Article 223 ni nyalo tiyo gi pesa chieng' ni kele bunge bang'e mondo luoke. Mano chiko yienegi. Nyie miyo Homa Bay 2.9 billion magidhi gero dual carriage way madonje Homa Bay kendo kalo Homa Bay nikech welo dhi bedo Homa Bay. Mano 2.9 billion ok en pesa matin madhi tiyo Homa Bay. To gi ndeche mang'eny midhi timnwa Chemelil, Mamboleo gi oseketo gik mathoth. Kawuono neno Honorable Wandayi kanene Migori. Nyocho akara osewuotho e counties wakad te. Kendo yudo ka teko ne mang'eny odwano dhi e thuche wakocha. Nikech wambe nyo wewa oko. Omiyo ok dang' wawach ni Wandayi muchiemo gotieno kawuono to ata dhi nindo kech kaka. No mana paro ni wagine wachipen wach mar jowa modonjo e sirkal. Wamor ni gidonjo, wang'i kaka ginyalo konyowa kanyo. Kaduoge wach mar 2027, Ruto njo sign contract mar higa 5. Sama wantiere ne koko timo hiki 2.5. Iwinjo ja klas 6 ok mi penj ma jo klas 8. Keche gima jo Kenya timo sani. Okete ne itieko klas 8 timi penj miterie form 1. Mano curriculum machon CBC ni poka winje maler. To ng'ato ni e 6 to osekete gi penj mar jo klas 8 ditise na rem in koro igoli, you have to go home. Wawe Ruto tie chope klas 8 checha mano wachike higa 5. Kose chope 8 to wanene to dhi kodwa nade penj. Ka penj odhi oreme gi experts mabe nyo wamiye muwuok korwa gi. Ruto dhi dala 2027. Kako dhi to pod akia. So onyalo dhi dala 2027. To bende gini, siasa ma Kenya nyo chopo kama chalo kama. Ka jo Gen Z ka olawa wanawa. To ineno ka Ruto dhi mo gazette